Kanisa ma jokopere dwani mondo piny owacho wugo motegno mar kedo gi jogo manyayo timbe mag mibadhi masani ogurore e pacho ka. Magine giwacho seche ma Jokristo obago nyasi mar yor msalaba magiparo godo sand mane Yesu Kristo okaloe. Joja oko ni kod ler mathoth kowuok Mombasa. Bishop mar kanisa jokopere e kaunti ma Mombasa Martin Kivuva ne otelo ne Jokristo e nyasi mar yango yor musalaba. Kae Jokristo ne jowuotho koting'o thuon musalaba mapek kowuok e kanisa mar Holy Ghost Cathedral ka giluorore e chuny boma mar yango sand mane Ruoth Yesu Kristo okale. Kivuva mabende jakom riwruog jodolo ma jokopere e pacho ka ne okoni midhiero mapek mokwako pacho ka sani en mibadhi moguro tiende monego rakruok godo mapiyo. Hali ya ufisadi itatuwafanya watu wakate tamaa hata kutoa kodi, kwa sababu akitoa kodi na najua zinaenda kupotea mahala ambapo sijui ni wapi, itaonekana kwamba watu wataanza tabia ambayo ni ya kukwepa kodi, kukwepa mambo ambao ni wajibu wao. Nebende okoni kaka kanisa gikwedo e okang' mamalo jogo malungore ni joyalo to kata kamano timbegi ok ni kare. Wale walihusika na wanahusika na vitu kama mambo hayo ya extremism ya dini, extremism ya kuangamiza maisha, actually killing people, encouraging people to kill themselves by fasting na mambo mengine, si jambo ambalo tunaweza kulikubali. Twalishtumu na twalishtumu leo na kesho kutwa. Nyasi makamano ne bende obagi likoni mane otelne kod jadolo George Omondi mar kanisa jokopere ma Consolata. Kai ne ojiwo oganda mondo mi jobolore kendo bed kod geno kata obedo ni midhieche to ntiere. Duto sandruok Kristus obiro mondo ting'wa malo gi sande na githone, omiyo kata chandruok mwakale wabed gi chir kawuono kwa keto tie msalaba Kristus. Gik moko duto matimre, obed dhier, obed tuoche, obed gimoro amora, odiochieng' ma kawuono en odiochieng' makete e nyim Nyasaye mondo Nyasaye ojiwa kendo tawa duto. Omiyo akwayo Jokristo duto odiochieng' mar lemo ni wakwa Nyasaye mondo ng'ato ka ng'ato one ber mar Nyasaye kendo Nyasaye okonye kuom gik moko duto. Kaka wan oganda Jokristo idwaro ni kaluwore gi rapar masani endi, mokwongo wakwero richowa kaka dhano, kendo mar ariyo waluwo chik mar kanisa makwayo mondo wabed jok mabolore, waluwo ranyisi mar Kristo. Magi timore ka sekta mar limbe Mombasa ne bende ogojek bang' meli mar adhai mating'o welo midendo ni MS Ambience go gi welo 1,600. En gino mane okelo buonjo ne jo ohala kaachiel kod jogo manie sekta mar limbe e kinde makama ma thoro lombo welo timo limbe ka dhoodh nam chumbi. And in the process, of course, the impact on the economy will be very big. So you are aware many of them will be visiting our hotels. They'll be doing a lot of purchases, and that therefore impacts very, very significantly to the economy. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Ekine ma Jokristo dhi nyime gi ingo nyasi mar Pasaka Pop mar kanisa ma Kopere Papa Francis bende ne